Piny owacho dhi nyime kod yudore kama poth kaluwore gi medruok mar nengo mauta otieno manyoro gi Sh10.6 to kod 40.6. Jaod bura ma Kiaru Ndindi Nyoro osewo piny owacho kuom loko ohala kod ngima jopiny ka bende ondiko ne od bura ma pedho lokruok e chik mar VAT madhi wito oko osuru ma ijuogo e mauta, golo Sh7 ma ijuogo mauta e kongo apeini kod medo omenda mar duoko piny nengo mauta gi bilion 5. Kaka jafwambo mar Kristo Wino leronwa, jalup jatend piny Kithure Kindiki kata kamano wacho ni medruok ma mauta en midhiero mar piny mangima. E twak mare kod jofwamb weche e apisi mare e buore Nairobi, Ndindi Nyoro ma en jakom machon mar komiti mar od bura mochung' ne loso budget odiro apilo e wang' jodito mag sirkal ma owacho ni yudo pesa mathoth e ohand mauta e kinde ma jo Kenya to winjo matek kaluwore kod nengo mamalo mar mauta. In fact, 75% of the imports of fuel benefit our leaders directly. I'm requesting our leaders, now it is time to tame your greed. Kenyans cannot accommodate global supply shocks and also accommodate your greed at the same time. One has to give way for the other, and you must give way. The greed of the G2G cabal must come to an end now, because Kenyans can now see that fuel in terms of global prices was lower in 2022, yet Kenyans were paying cheaper at the pump. And there was no G2G then. Jalup jatend piny Profesa Kithure Kindiki kod jagoro mar UDA Hassan Omar kata kamano okawo chung' motegno kagiwacho ni medruok e nengo mauta en midhiero mokwako piny mangima. Kwa hivyo I want to assure you we have a current challenge because of the prices of oil which have increased sharply around the world. In every country in the world, the situation is the same because of the war between the US and Iran. This global crisis is impacting on everyone. The fuel prices are going up across the board. It is not unique to Kenya. And the scarcity, as much as the bombing has stopped, the blockade through the Strait of Hormuz has not. Ndindi onyiso jotelo mag sirkal mar Kenya Kwanza mondo we ich lach kendo reso jo Kenya kuom duoko piny nengo mar mauta. Our regional economies, Kenya is the highest in terms of fuel prices. Uganda, that uses our port, is selling both super petrol and diesel cheaper than Kenya now. Tanzania, they are selling cheaper. Ethiopia, super petrol and diesel is actually below 150 shillings for both. Kaka yo maduoko piny nengo mauta, Ndindi chano pedho paro mag chik madhi wito oko osuru ma ijuogo mauta kaka VAT kaachiel kod osuru mar Sh7 e lita ka lita mar kongo apeini. That I have already written to the clerk of the National Assembly of my intention to amend the VAT Act so that we exempt especially super petrol, diesel, and kerosene from VAT, and consequently make all those products VAT exempt and move them to the first schedule. The other thing is that I've already written to the National Assembly on the intention of amending the road maintenance levy fund by abolishing the 7 shillings that was added in the year 2024. Again, as I said before, this will give reprieve to Kenyans that the current diesel and super petrol prices should come down to around to below 190 for a liter of either. Profesa Kindiki kaachiel kod jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi osingo ne jo Kenya ni sirkal dhi timo duto manyalore maduoko piny nengo mauta. Ndindi obwogo mar siemo ne jo Kenya yo magidhi kawo poni sirkal otamore winjo ywak margi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.